Yakwaro mogiro kamano kuom yora mogi TV saa dek mar otieno chenro en maro imore wantiere kod mathoth moikoni mago matimore e gwenge mopogore gai madun bura mar ODM Raila Amolo Odinga odhi nyime gi wuotho kendo sumo pare weche mopogore wantiere kod weche motenore kod omenda ma ichiwo e kanisa mabende koro kelo liet. Achiel kuom kanisa ma jatend piny Kenya William Ruto ne osingo ni dhi chiwo nego omenda mar shillings milion 20 kaka chiwo. Mano en wach ma bende osekelo lieta koni kod kocha. Wantiere kod joma bende wuok e gwenge mag Migori e lowa kuja irrigation scheme bende ywak ni mondo miyo migi chudo mopogore bende gisebedo ka gidwaro kaachiel kod weche mag thieth, weche mag SHIF kod SHA pod medo kelo liete pacho kaka bende jatend piny Kenya William Ruto ne osingo ni ibro chul moko kuom kuonde thieth ma bende gin gopgi moko ingo milion 10. Mana bende wantiere gi lakse parni kawuono bende obedo kawago sigana Walter Nyambago ikono sigana mar gin kanye omiyo kikri mabor magi weche ma omiyo pek. The Kenya faith-based health services providers are issuing a 14 days ultimatum. Tend kuonde thieth ma itayo gi riwruoge lamo bogo ng'anyo ni thiedho jotuo gi kumba mar SHA ka ochul gi gope mag NHIF e ndalo 14. The leadership here have expressed their concerns about many things that are affecting the Kenyan people. They've talked about this health care system, this SHA. Motio ne lando kang mar siasa modhi kao Raila Amolo Odinga utimo lalruok gi jotelo ma Kisii kod Narok kama wache ni nitie nyau ma pod nitie e dongruok mar piny. By the way tunachanga hata mingi kuliko hiyo. Kanisa ma Jesus Winners ose oganda kuom kelo liete solro ma jatend piny Kenya William Ruto ne osingo negi shillings milion 20. Yakwaro mogine na ka intere kanye thul mari maloso kode lewa duto mag tudruok kabeni mi apache weche mopogore mwakelo ni gelak seche gi nyinga Ochieng Emmanuel teloko marwa en Elizabeth Otieno bed kode chakruok nyaka giko. Gai madun bura mar ODM nyadichiel kendo nyonore mana kod jiwo piny owacho mondo mi olos sekta mar thieth ma sani midhiero mar okumba mar thieth mar SHA okwako. Odinga lore Kisii kod Narok e telo mogik masomo paro kuom oganda mag jokanyo mag ODM. Timo lalruok makamagi motelo ne chiwo lendo e wi okang' mar siasa mobiro kao. Walter Nyambaga nigi mathoth. Bangalore reyo nyandwat mar piny Kenya. Ogai mar ODM Raila Odinga othinyore kaunti ma Kisii to kod Narok mar bilo wach kod jo era mag chama mar ODM. Odinga obedo kod romo moyiedhi kod jokanyo mag ODM mawuok Nyamira kod Kisii e kar tiegruok mar jopuonjre mag pur e boma maduong' ma Kisii. Romo mane okaw seche 6 e kendo bang'e to opedhe lela weche momul motegno. This, as I mentioned, is just part of a consultation with the people of the ground at way forward in our country. The leadership here have expressed their concerns about many things that are affecting the Kenyan people. They've talked about this health care system, this SHA, which is having serious challenges as things stand today. Odinga okone kato bene Kenya kalie matek raidhi dero kamano. Oji oganda kod riwruoge mondo bi kanyakla e manyo duoko mag midhiero mokwako Kenya. I have said that I'm going to say which way we want to go. But generally, our country has reached this place because of lack of proper attention to critical issues. And the issue of pilferage is also a major contributory factor. The animal called corruption in service delivery is itself very responsible for lack of efficient services in the country. It's important to note that Baba is in the entrench of making sure he has gotten views of the Kenyans, what we call a consultative meeting in the country. And he has done it. He sampled out number of, he may not go to all the 47 counties, but he has sampled few, and those views will inform him going forward how we are going to engage
with the national government, as it were. Romo makamano bende Odinga otelie county ma Narok odwaro ni mondo chwalo omenda moromo ne 10 county mar siro loch gwenge. They've also talked about inadequate funding coming to the counties, which is again a national issue. But the MCAs here have talked about reduction in allocation of funding to county assemblies. They have given me their views. They have talked very candidly and very frankly about issues that are affecting them as a people. Raila okone sirikal bende okaw ting' mar rach mar kethruok mar arita kwe mose neno Transmara to kod Kisii. Some clashes along the border between Kisii County and Narok County. The situation is very tense as things stand today. I've talked to the people who are in charge of security to mobilize security to ensure that no further loss of life is caused to bring peace among the communities who live along the border. Odinga bende bago romo kod jotelo mag ODM e county ma Nairobi kapok piny oro. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jokanyo mag bunge lewenye inchi boma ma Kisumu yango ni oganda luo okoikore mar dok e ndara kendo yor kedo ne Kenya e weche mag siasa kod telo. Gino magiwacho ni osemiyo konde moko mag Kenya ng'eyo ni mano en mana tij joluo. Giwacho ni oganda luo osewito ngimagi kendo mang'eny odong' kod adhonde ka koro sani to gidwaro ni ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga oti machiegni kod piny owacho ma William Ruto. Kane gitwak kod Ramogi TV boma ma Kisumu, giyango ni piny owacho mar Ruto osenywando oganda mag joluo e piny owacho mare e lemo madongo dongo kendo jopiny neno lemo. Tiagas oromo nyithindwa, bunde oromo nyithindwa, okwacha kwa dhie ndara nwa wuki oko opposition. Ngima mar opposition oseromo wa jakom. Omiyo kama koro nyise chwo tinde ma wuod sugoi be koro nyose yie mar mondo mi okaw nyithiwage jakom. Wanyithindi wan gimi wacha ne mwatimo gato this time round jakom wakweni kama inano iseso wani jakom kiki yie ngato yuatindi mondo mi wawuoge serikali Ruto ni gik mwaseneno ko chakre mandamano waseneno malit kaka mine nyithiwa inego tiaga si chwadowa mine irepo to marai wadonje broad base full wa support baba kunyiso wani wa support Ruto full wan kako ganda luo to gi supporters ni Kenya at large wagombo nwa bed gi civic education mondo wang'e ber serikal wang'ni ok wagomb nwa wuoge serikal kendo serikal matiyo makawuono mar owadu matis William Ruto ne en serikal mwadhi kome en serikal mwadhi ke serikal ni jo ODM nyokawe committees e parliament omiyo jothurwa waol gi dhi ndara wang'ni oganda chuse wuondowa ok wachak wadog chien. Maneno gai mar doho David Maraga notwak kod jopiny kendo chiwo pache kowacho ni mibadhi en achiel kuom gigo maduoko piny Kenya chien na inya to kendo thiro chenro mag dongruok kolose kar romo mar Uhuru Park bore Nairobi. Maraga omedo ni ponono ni en ema inyalo miye thuolo mar tayo piny Kenya. Onyalo keto kenge mag tieko mibadhi wera ni thoth josiasa wuor kendo tiyo mana gigo makelo negi ber gin giwegi. E kindego Maraga jowinjruok makare kind bede piny owacho adek madito moting'o doho, od bura kod piny owacho mamalo. If you have nothing to hide, you will speak the truth. The problem we have is that quite a number of political leaders come with vested interests. They want to use their positions for personal gain. And as a result, they come up with quite a number of false theories that don't work. When you accept a bribe from somebody, you have been bought and you have got to do what that person wants. In most cases, the executive doesn't want to confine itself to its lane. And that's where the problems are. And in a democracy, you need the judiciary, you need the legislature, and you need the executive, as well as independent commissions,
to play their role and operate within their spheres of influence, and we'll have a very good country. The system we have is very good. The constitution we have is very good. The problem we have is that people don't want to be honest and do what is required. Kwa weche magomenda mosekelo liet kanisa mar Jesus Winner Ministry oseoganda kumkelo liet e solro ma jatend piny Kenya William Ruto ne osingo negi shillings million 20 kagiwacho ni jatend piny en achiel kuomgi kendo ni thuolo mar golo chiwo mana kaka jomoko. Ne giloso bang' oganda jo Kenya chwako negi liet kuom rwako omenda no magiwacho ni mag mibadhi kendo ler mare onge malong'o e kinde ma oganda jo Kenya to gwonyore gi pado ka chenro mag thieth ni kinda kuru gi asumbi e kinde mar owere bende buogo monjo kanisa no Jumapil mabiro kase okang' makamano. Lidio Keyo nigi ler. Jumapil mokadho ne en mor kod ilo e kanisa mar Jesus Winner Ministry bang' jatend piny Kenya William Ruto chiwo singo mar shilling million 20 kendo singo konyo choko shilling million 100 mar konyo gero kanisa no. Kata kamano mor margi koro lokore midhiero bang' oganda jo Kenya nyiso ichwang' margi e mbui ka gidwaro ng'eyo gimomiyo igolo omenda makore lach ne kanisa ka oganda jo Kenya to gwonyore gi pado. Thieth ni e kinda kuro ga sumbi ka kuonde tiegruok moko be iloro nikech onge mar omenda. Moko kuom kinde mapachoka kama oting'o Kennedy Gachenge, Lempaso Inka, Fanya Mambo kod Peter Kwira ondiko ne jadolo no kadwaro mondo mi oduok penjo kutendre gi yie ka omenda magiwacho ne gin mag kuo kod mibadhi kagiwacho ni onge ler malong'o kama omenda goyae. Ewi mano, rawere mag Gen Z osingo limo kanisa no odira mabiro kagikwedo tiarietha gi omenda jopiny. E kinde lamono, jatend piny Kenya William Ruto no oseo jodolo ma osebedo kaseo sirikal kuom rem chopo singo ne oganda jo Kenya to kar mano jiwogi konyo manyo yore mag konyo rakruok gi midhiero moko ko piny Kenya. Mana ndalo ariyo kende bang' golo paro makamano, kanisa mar Jesus Winner Ministry no yawo dhode ne chenro mar ndikruok mar rawere madhi tiye pinje maoko. Chenro manoyo kuom malo mar rawere ranyisi mar onge mar tije turka. Ewi mano, jatend piny Kenya William Ruto kawuono romo gi jadolo mar kanisa no Reverend Edward Mwai e kar jot ma jatend piny kama Ruto opuo okang' mano kawo gi kanisa no e tawo chenro mar ndiko rawere tich e pinje maoko. Ka bende owacho ni ne gitwak ewi gedo mar kanisa no mano osingo siro. Kagichiwo ler margi kawuono, kanisa no yango ni nyaka sani pok gido omenda mora mano osingi gi jatend piny Kenya William Ruto maromo shilling million 20 to kata kamano giwacho ni jatend piny no chako limo kodgi higa 2009 kendo en thuolo golo chiwo kaka jolemo mamoko. Watu walikuwa na pledge kwa sababu ya ujenzi mpya. Bishop mwenyewe alisema tungependa kukuomba kwa sababu tuko na mjengo ya kujenga kanisa na kwa sababu watu wamepledge hata members hata sisi wachungaji hata wazee wa kanisa hata kama aliplinji tulichukua tu ni kama vile mtu yoyote mshirika anayesimama by the way tunachanga hata mingi kuliko hiyo. Kanisa no kwedo mago mosebedo kalie korin nagi yako lop kambi jolweny man Roysambu lo magi wacho ni nagi ng'iyo kuom uchumi to kambi no gedo nyake lopgi kendo mano ema negi kwa jatend piny mondo konygi mondo mi duok negi. Nimeona mawakili wazima wakisema ati kanisa imepatiwa shamba ya jeshi. Nyinyi mmekujia hapa Roysambu, hiyo shamba iko hapa, iko mbali, imejengwa manyumba mangorofa. Kulikuwa na 17 eka ya jeshi na yetu eka 3. Tofauti mahali ilitokea wakati walipoingia ndio hakukuwa kumetolewa beacon ama beacon na boundaries, walikalia shamba yote. Lobdo masani ochiel gi mabati e bath lop jolweny mar Roysambu osechako olie lop gedo kendo ni e bwo arita magir ka jarito no tamo donjo alworano kata bang' jodolo miyo thuolo. E kinde ma penjo opogore medo tucho kotendre kod kit omenda mano singkel gi jatend piny Kenya William Ruto e kanisa ni mar Jesus Winner Ministry gi kwa oganda jo Kenya mondo pog weche mag Nyasaye gi siasa ka giwacho ni ng'ata ni thuolo mar chiwo ne tich Nyasaye. Karibuni Jesus Winner. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Roysambu, Nairobi. Karibuni Jesus Winner to ng'ata ni thuolo mar golo chiwo ne Nyasaye. Duol mochung' ne yiero kod kewe pacho ka IEBC oyango chenro mar bago yiero madundo kuonde chung' od bura Beach kod Ward 10 dwe mar 10 higani. Lendo makamano dhi kelo fuong'ruok ne jogo ombulu mag gwenge mawinjore timie yiero madundo
Kaka jafama marwa Chris Owino lerono IEBC geno tiyo gi omenda maromo shillings milion 450 e yiero makamago. Bang' rito kuom thuolo malach, jogo ombulu e kuonde chung' od bura ma Ugunja, Banisa kod Magarini koro nyalo bedo kod geno mar dhi yiero jood bura margi manyien e giko higani. Jatatije maduong' mar IEBC Marjan Hussein Marjan oyango ni IEBC chano bago yiero madundo e kuonde chung' od bura 5 kaachiel kod wards 9 e kind dwe mar 9 kod dwe mar 10 higani. So we can go by the 90 days, but for the other MCAs we'll also combine them. We'll just do one for all of them. We'll not wait. So we'll do all of them at a go. So if you ask me if they come in mid-June, then maybe around the end of September or September, October. Yes, that's when the time we'll do the by-elections. Okay, thank you. Magi timore kinde machieno mar gwelo commissioners manyien mag IEBC bende nie tielo mogik ka aput motelne kod Dr. Nelson Makanda geno miyo jo Kenya commissioners manyien dwe manyien. Kar chung' od bura ma Banisa osebedo ka onge kod jaod bura margi kuom thuolo mar higni 2 kaluwore kod tho mar jaod bura margi Kulo Hassan e higa mar 2023 e masira mar apaya e buore Nairobi. Jogo ombulu e kar chung' od bura ma Ugunja bende osebedo ka onge kod jachung' margi kuom thuolo mar dweche 7 mokalo tok jatend piny William Ruto gwelo James Opiyo Wandayi ka jatend migawo mar teko higa mokalo. E komachielo, kom od bura ma Magarini ne odong' thuolo e higa mokalo bang' doho mamalo mogik yie kod ng'eto mar doho mamalo mane owito oko yiero mar Harrison Kombe kaka ja od bura margi. Marjan onyiso od bura ne IEBC dhi tiyo gi omenda maromo milion 450 mar bago yiero makamago. Around for costing for all of them, it will be around 450 million to conduct the by-elections. Jogo ombulu e kar chung' od bura ma Malava bende dhi yiero jood bura margi manyien kaluwore kod tho mar Malulu Injeni dwe mokalo kaachiel kod kaunti ma Baringo madhi yiero seneta margi kaluwore kod tho mar William Cheptumo. Mopogore kod kuonde chung' od bura 5 go, IEBC bende dhi timo yiero e wards 9. Marjan bende onyiso od bura ni IEBC chano nyiewo masinde mag yango nonro mag jogo ombulu kata KIMS-kit maromo 14,000. These are the KIMS-kits that we are going to use for the purpose of registration, because these KIMS-kits can do both registration, verification, identification and results transmission. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Pod wantiere weche mag IEBC, mane jatatije mar IEBC James Oswago. Jatatije machon mar Doam Ana Madi kod mane jatend duol mar jiwo kete tim dwaro mar pend chike mano Charles Nyachai. Ginemo kuom ji 37 moro kwayo mar dwaro lemo mar jakom duol matao yiero pacho ka IEBC. Kaka jafamo marwa Efinya Kidi lero aput mochung'ne yiero commissioners mag IEBC oyango ni ji 37 noro kwayo ne lemo mar jakom ka ji makwan giromo 1,319 noro kwayo mar bedo commissioners. Ei ote margi, aput mochung'ne yiero jakom kod jokanyo mag duol mochung'ne yiero pacho ka IEBC giko noyango kwan jogo manooro kwayo ne thuolo mane gilando ka kwan duto mag jogo mane oro kwayo romo 1,356. Kuom mano, ji 37 nooro kwayo madwaro lemo ma jakom mar IEBC ka ji 1,319 nooro kwayo mar thuolo mar commissioners mag duol no. Listino ma ji 37 mamanyo lemo ma jakom IEBC oriwo kodaka director mar chike mar duol mar IEBC Crispin Owiye manyaka sani pod tiyo, Dr. Duncan Ojwang mabende en japuonj mbalariany ma Africa Nazarene e weche mag chike, mane en jatatije mar doho Ann Atieno Amadi, mane en jatatije mar IEBC e kinde mokalo James Oswago, mane en jalup jatatije ma bad migawo mar doho Francis Kaikai Kisinja, jakom machon ma duol ma ne jiwo chenro maketo e tim katiba manyien kata CIC Charles Nyachai e kind mamoko. Kata kamano, wenge koro menyo ni to listino dhi chope okang' mane ahinya to kaluwore gi nonro mar moko kuom jogo manie iye. Jatatije machon mar IEBC James Oswago masani laro lemono ne oyudore kama tek gi buch mibadhi mane otenore gi yiero mar higa 2013 kama ne oyude gi ketho machiwo rak ma shillings bilion 1.3 ne nyiewo masinde mag yiero e yor mibadhi.
Oswago ne oyudi gi ketho kendo ne omi kum gi doho. Ann Amadi bende notiyo kaka jataa tije mar doho chakre dwe mar 1 higa 2014 nyaka dwe mar 1 higa 2024. Kata kamano, e higa 2023 notude kaachiel kod wuode gi okinde moko adek e bura manochwal e nyim doho kod kambi moro mar piny Dubai ni ne gichulo omenda manyiewo mula ma gikone ne ok ochoponegi. Kata kamano, doho ne oyango ni ne onge ranyisi ma tudruok e kinde gi kambino. E ripot mar rapudno, kaunti mar Homa Bay oyang kaka mano motele kwan jogo manoro kwayo ne lemo ma jakom maduol mar IEBC gi ji 5 ka Kisii, Bungoma kod Trans Nzoia duto ne nigi ji 3. Kaunti no bende otele kwan jogo manoro kwayo ne lemo mar commissioners mag duol mar IEBC gi ji 63 kiluwe machiegni gi Kisii gi ji 62, Bungoma gi ji 59 kod Kakamega gi ji 54. Kaluwore gi jakom mar aput mochung' ne chenro no, Dr. Nelson Makanda, aput no tiyo matek mar chieko chenro mar yiero jakom kod commissioners mag duol no mar IEBC e kinde mar ndalo 90 kaka jatend piny William Ruto nochiwo chik. Oganda jo Kenya bende koro keto wengegi kendo rito gi siso maneno ni gin ji mage mibiro yier mar dadhogi ne lemogo. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Efi Nyakidi kuom lerno jogo molap dhogi ndong' ne kombe mag IEBC. Wabiro neno kaka biro bedo. Kawadhi e gwenge mago mag Siaya, mago mabende timore kuno ma ne gin weche motenore kod ywaruok mano bedo kotenore kod weche mago mag kunyo mwandu, mago mag buolo mane bang' dakika manok kende. Orito mondo mi chop ni ka ng'ata achiel onegi kama moko yudo hinyruok bang' tulo muoch e gweng' ma Nyando rie kar kuoyo manigi Ngao Trans Nzoia kind sub counties ma Siaya kod West Ugenya. Bura mano luongi gi jotend nanga e gwengego ma temo thego ywaruok mosebede kindo ganda ma kunyo kuoyo ema olokore lweny kendo kelo masirano. Jakom mar jo kuny kuoyo ma Kanyalaro ema ogomo negi e tulono mane chunyo bila otem yore duto matemo keyo jopinygo. Jalup Commissioner Ann Ojwando yango ni ji mamoko moyudo hinyruok e tulono oringo de kar thieth. Hawa wuok nwa dwane kama joka tiye kama gikethe puothe. Ka wadhi nyaka gi polise, nyaka gi OCS, nyaka gi dio marwa ma Buranga. Ka wadhi kuro to wanwang'o ka jokande liep. Bu jokande ong'ado nam bo biro lokani gulweny. Magiriembo nyaka polise omuoch mana pistol yaka watumore nadi yaka konyoro kobeti. Bang'e kendo lweny koro chakore. Malweny ochakore, lweny mochakore ni en lweny mokelo tho. Kwe onge nikech kata sirkar gineno biro keto kwe to pod gigore nyaka gi sirkar. Sani gigo polise amua ku chief ogolo nyaka bunde. Koro bunde ne mokwewa. Tawa kwa sirikali koyo konyewa an kaka nyithikie onge kuma dwa chiemie ko kwa golo kuoyo. Sirikali sana assistant chief magwa une musenyayo gini nikech gini timore wagonu simbe okunyal konyowa ji oseture bade ka tuwacho ni kata heri au ugonwa simu notho. Enkoro mogi tok ywaruok mar kuoyo e tong' ma bende wuok kanye gwenge mag Siaya. Wakaw godo yo moko kata kamano kikiri mabor pod wantiere kod mathoth mwaikoni e lak seche gi kamoting'o gin kanye. Today we're being flagged off and starting our 5-month journey. Around Africa. Yay! Hi. The dream they have to educate 50 for life inawezekana. We're doing this to support education of needy students through the Logos Endowment Fund. We invite you to follow us on all our socials around Africa on motorcycle. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Jama mbingu watini, nijiri karadi.
wach ne nitie, wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Kawariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kae nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo manera Mugi TV. My flavor fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Kwan mag thoe medo nenore kaluwore kod ng'anyo mane otimore kar dak ma Majengo e kinde manyuola moro ywago ratiro bang' wuodgi negi kinde lweny e chiro mag Gikomba. Jodak ma Majengo koro dwaro ratiro ne jogo mane onegi kod joma ne onyore, ma oting'o Ibrahim Ramadhan mane ochiel gi lisasi kinde ng'anyono. Kaka Cynthia Onyango lero, obila ma ichich ni ema nyokelo nek mar wuoyi majiegni 17 osechungi tich kendo nonro dhi nyime. Odiochieng' machielo e kar kano ringre Masiti. Anyuola machielo ywak. Ikindeni en tho mar Dennis Muthui, ja ohala mag Gikomba ma jahigni 26, mawachore ni ne ogol lisasi kod obila e kinde mane odhi nyime kod chenro mage, e kinde mane lweny omuoch chieng' tich adek e kar dak ma Majengo e boma ma Nairobi. Sasa ikifika saa 5 hivi ndio nikapata simu ati Deno ameshutiwa ayuko. Joma ne oneno wacho ni Muthui kod jowetene ne yawo duka e kinde mane lweny omuoch. E kinde mane gidok pacho, Muthui ma wuon nyathi achiel wachore ni ne ondhi kod obila e kinde timo apedha mane geto rowere. Askari moja aliingia kutoka nje kwa parking, akaingia peke yake, akaingia ndani akashika Deno akamuuliza mnafanya nini hapa? Alikuwa amesimama kwa pikipiki ndio tuende. Deno nikasikia kama amewekelewa kiboko, lakini si kiboko. Kwenda kuchungulia, napata besti yako chini. This officer just came and opened fire, and from what we understand, after he shot, he actually said, "Uyo nimemaliza." Bero mar ringre biro timore chieng' tich abich mar yango gima ne onego Muthui, ka obila to wacho ni ringre ne okwanye kar dak makono kani kod adhola mag pala. Justice for Ibrahim. E kar dak ma Majengo, piny okwe, kata obedo ni miri mang'eny e wi timno mar obila. Tipo mar wang' dede mane okaw kod jodak makono nyiso lweny no mane okelo nek mar rawerano maonge kod ketho moro amora. Kiangalia katika CCTV zetu utaona kijana amekuja pale, amepigiwa risasi ni hapa nje ya msikiti kando ya barabara, na konga kweli hili jambo linahuzunisha. Jodak dhi nyime kod seyo obila e nek ma oyae ahinya to lisasi mane Obama omako Ibrahim Ramadhan Chege. Giwacho ni obila mano bayo lisasi ne otimo mano ka ong'eyo kendo ng'ere kod tiyo kod agoko, kawo mit bilie kod kelo pogruok e kind rowere. E kinde ni tendo obila oyango ni osechungi e tich obila ma ichich ni ne okelo nek mar rawerano ma jahigni 17 ka duol mar IPOA korka korgi oyango ni gidhi nyime kod timo nonro mar yango nek kod lweny ma Majengo. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Kawere gi weche wadonji weche mag thieth. Jotend kuonde thieth mane bori roge mag Lamu dwaro mondo mi piny owacho tiek chulo gope mag NHIF maromo shillings bilion 6.8 kuom thuolo mandala 14 to gidhi chungo thieth ne jotuo mag SHA. Mabire kinde mar riwruok mar kuonde thieth gi wegi rufa to chungo ng'anyo margi ne jotuo mag SHA. Mae gitimo tok jatend piny e oboke manochiwo yie chula tamalo 88 mar gope NHIF ne ute thieth mane gope matin ne milion 10. Judith Omolilero. E juma machielo mar twak e kind piny owacho kod ute thieth mag ji giwegi, weche oridore bang' jotend ute thieth manie bwo riwruok mar Lamo
Dwaro mondo mi piny owacho tiek chulo gope mag NHIF maromo bilion 6.8 kuom thuolo mar ndalo 14 nono to gidhi chungo thieth ne jotuo mag SHA. The Kenya faith-based health services providers are issuing a 14 days ultimatum demanding for immediate payment of outstanding NHIF, SHA and Makel debts totaling to 10 billion. Riwruoge gi network kod jofwambo e boma ma Nairobi kama ne gilere ni kupogore kod gope mag NHIF bende piny owacho ni kod gope gi mag SHA maromo bilion 2.2 kendo bedo ni piny owacho yango ni biro mana chul ute thieth ma osepuodh gope gi miyo gi luoro ni gope gi nyalo lal nono. What we are seeing is that the government is not either willing to pay us for whatever reasons and put on these lengthy, I called it, structured delaying process of endless checking and counter checking and then stopping and all that. To me, that seems to be a way of delaying or even refusing to pay our claims. Jatend piny William Ruto odiochieng' manyoro ogolo lipot mayango ni piny owacho dhi chulo ute thieth ahinya to manie level 2, 3 kod 4 magope gi ni piny mar milion 10 gino ma omiyo riwruok mar Rufa oduoko thieth ne jotuo mag SHA. Tuendelee kupeana huduma kwa wanachama wa SHA kama ilivyokuwa hapo awali. Jambo hilo kutoka kwa rais limeweza kupokelewa vizuri na chama cha Rufa na wanachama wake, na hivyo basi tukaamua kurejelea kupeana huduma kwa wanachama wa SHA kuanzia sasa. MKL has failed to conduct reconciliation of outstanding debt. Number 2, MKL has failed to show transparency in payments. It does not remit remittance advices. Therefore, hospitals have no visibility of what is being paid or why. Kata kamano jopuonj kod obila to kumba margi pod ok bitiyo kaluwore ni okumba magitiyo godo pok ochudo kaka dwarore. The time frame for this, we have been told, it should be within the next 7 days. So we believe within the next 7 days, providers should start receiving payments. And we take that as a promise by government that within the next 7 days, a lot of these providers owed less than 10 million shillings will receive payment. And this is on the back of this, we are trusting government to implement it within the next 7 days. Riwruogni omiyo piny owacho ndalo 7 mondo mi gine omenda e bengi mekgi nono to gibiro chungo thieth kendo ne jotuo mag SHA. Judith Omondi, Ramogi TV. Pod wantiere weche mag thieth. Migawo mar thieth okwayo od bura mondo mi omed gi omenda maromo shillings bilion 6 e budget mabalang'. Omenda ma gichano tiyogo e bugo thieth mokwongo mano primary health care kod thieth ne tuoche matama. Mano yang kod jagoro mongire migawo mar thieth Harry Kimtai mochopo nyim komiti mar thieth e od bura. Kimtai yango ni gisego chapa oboke ma piny owacho kang' mar medo omenda mar thieth ne jotuo kansa kowuok shillings 400,000 nyaka shillings 550. Under the benefit package now that you are entitled, when you have paid your premiums, the social health insurance premiums, you will be entitled, if it is cancer case, wherever you will be treated from level 4, 5 and 6, as long as you are accessing cancer treatment, the benefit package that you are entitled is now going to be 550 and not 400 as per the previous benefit or tariffs that we had published. We have agreed that we are publishing now the amounts we are paying to healthcare providers, and this will include all facilities that we are paying. This will help the public and any other interested party to be able to know how much has been paid to which provider for what purpose. Wadi migori duolo mochung'ne weche mag lope pachoka. National Land Commission chiwo thuolo ne bad migawo mochung'ne weche keyo pi e puothe National Irrigation Authority mondo odhi nyime kod chudo mag jogo mane ochiwo lopegi mondo mi oula mar pi olu. Piny owacho sio omenda maromo shillings milion 68 ma idhi tigo e chulo weg lowo. Jo Juma nigi ler. Bang' rito chudo margi kuom higni buora, geno ko nitiere ne jogo mane ochiwo lopegi mondo koro tige gedo mar kar purno malo Akuja Irrigation Scheme.
Geno ni obiro machiegni bang' duol lomoch wechego mag lope pacho kae, mabende ong'ere kaka National Land Commission, miyo duol mar National Irrigation Authority kata NIA thuolo ma chulo wege lo omenda maromo $68 million. Maneja mar kor puni mar Lower Kuja Irrigation Scheme Isaac Munga wacho ni chenrogo mag puodho bok mag lo kapok ochulgi koro dhi nyime. President nomiyowa around $168 million. Anyalo wacho ni pesa no wantiere godo sani, and wasetudre gi jo National Land Commission ma gimiyowa thuolo mondo wadhi mbele gi chudo. Ma sani nitiere committee mane office mara ma Lower Kuja ka madhi mbele gi cheko otese mag jopur mondo mi gichiw thuolo mar chulogi. Koro watimo kaka searches mag land mondo mi wa verify gi documents mag jopur mondo wachul the right owner mar puodho. Manager ni Lower Kuja Irrigation Scheme wacho ni ji mamoko manyingi koro onge listi ma chudo, weche chudo magi pod iloso kod piny owacho. Compensation itimo on priority basis. Mokwongo en kama watime operation sani mo pure ni. Wasebedo gi pur matek, ipuro to kama ipure no wuon kanyo neno ni pok ochule. Koro wasebedo gi pur matek matin. Koro waneno ni mondo kama wapure sani wachulgi mondo wadong gi yot mar pur. Ano number 1. Kaito kuma wagero sani kaka block 1 and block 12 mane ja president obiro launch. Gimba wamiyo gi priority mondo mi kik gichung gedo. E okang' mar medo lach mar kar pur mar Lower Kuja Irrigation Scheme, ten kar pur ni wacho ne lo maromo acres 1,200 manyien idhi yaw higane mondo jopur omed yudo puothe ma ginyalo pure. Sani wagero block 12 and kwatieko block 12 wabiro chako kelo another 1,200 acres ma wabiro pure mchele, and mano en part of pesa mane president nochikowa ma mondo mi ogere. Contractors nitie site gidhi mbele gi tich, and again ni by sama igani dhi rumo financial year dwe mar 6 wabiro yudo ka watieko block 12 ma wachako keto those acreage into production. Kalore kod singo manogoro jatend piny Kenya William Ruto e kinde limbe mare e kar pur dwe mar 8 mar higa mokalo, jotend kar pur ni Lower Kuja wanjo pur sani yudo mbolea machiegni kodgi, kabende kata chiro mar ochele be nyaka sani koro nitie makare. Fertilizer obiro, NCPB wamiyo a warehouse kama gikete fertilizer margi, and jopur wasani nyalo yudo fertilizer e bei man piny kendo machiegni mopogore kuma ne gidhi giome fertilizer mabor min Migori. NCPB bende ochako kawo space machielo ma ong'iewo mchele ma wapuro te, ma sani onge japur moro ma diwach ni odiwo gi mchende. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ramogi tok wuok Migori en sama bende koro dwani mondo wago mbaka obro sudo ne Walter Nyambaga nikech en saa mar gin kanye. Kaka juma ka juma okelo ni chendo mar gin kanye, kawuono wamenyo ni jal mong'ere ni Gor Sungu. Sungu ne jad bura ma Kisumu Town East. Kendo kopogore kod mano, Sungu no beda achiel kuom jakom komiti od bura mane nono wach tho mar Robert Ouko. Walter Nyambaga gono mbaka. E gwenge mag Nyagironge Kajule County ma Kisumu, e piny okwe kendo irwakowa kod ja od bura machon ma Kisumu Town East, Eric Gor Sungu. Machiegni. Kare. Erokamano wantie. Gor ne obedo ja od bura higa mar 1997 nyaka 2002, e kendo bang'e e chako noyo lwete higa mar 2003 nyaka 2007. Kama yueye. Jaterono nosomo bolo primary e higa mar 1991 nyaka higa mar 1968, e kendo sudo nyaka Nyabondo Secondary School e higa mar 1999 nyaka 1972. An chako school just next door here, 61 adhi Obolo.
primary school. Atieko 68. Oluonga Nyabondo Boys. Form 1. Eric Gorsongo ne oyudho sekondar ma Maseno higa mar 1973 nyaka higa mar 1974. Bang' dunyore kod somo kamano, Gor ne othuthni nyaka mbalariany ma Nairobi. Kato Luonga Maseno mana asome nyaka koro Luonga University kosekalo gi 3 principal passes. And the University of Nairobi na the department miluongo ni Commerce. Mana kaka wuowi nyaka wuog mondo meny, Gor ne oyudo tije mokwongo kaka pisa mar okumba ne Kenya Airways. Mokwongo anwang'o tich kaka what do you call it, casual at Kenya Airways. Natemo dhi kuonde mang'eny to nokanyal. Fortunately nadonjo Kenya Airways kaeta yura mos. Ka ochopo higa mar 1984 nyaka higa mar 1990 ne ochako kod kambi mar Top List. Nitiere insurance, iluongo ni insurance loss adjuster. Iluongo ni Jim Grant, mane timoga this thing. Koro nonwang'o ka it's easier for me to do it for him and then he just goes and checks. Kato nokone to magini anwang'e pesa maber ni okibi konywa tich koni. Koro no opocha adhi tiyo kamiluongo ni Top List and Harding as an insurance loss adjuster. Kapok gweno muonyo doma, Gor ne hapi ochikore kendo yudo tich kod kambi mar Mocross, Top List, kendo tije ma ong'ith ne omiyo sudo nyaka kambi machielo mar Top Hand Company. Sungu koni ne osungo rieko mare chieng' moro kane oyudore kar dayo dhok kod jatende ka imanyo lemo mar jatatije, gima ne omiyo jokanyo mathoth buok. Adhi interview gi boss mara who was fortunately and unfortunately nokosomo mang'eny. Nitie those days jok manokosomo mang'eny nitie, some of them had good jobs. Nadhi interview nokelo na very bad relationship with my boss. Okoni kaluwore kod tije mane thoth Yimbo mar Kenya nokwayo mondo giyaw bada pisi, gima ne ok oyango ni kare ne stude mana machiegni kod siasa. Ne wantie gi wasungu mang'eny. Koro ing'eni wasungu ohero Nairobi gi Mombasa. Koro an nigi kanitie tich chakre Nakuru mochomo yo Eldoret, Iten, odhi Kitale, Bungoma, Kakamega, Kisumu, Kisii, Kericho, Busia, Old Western Circuit to giora. Na ng'ado na rieko ne boss nani ma kora neno ka gini ng'eny Western ni ok yaw branch Western to giyie ma gigolo pesa. And then they made me the branch manager. The main thing ni na riekora koro nekech nadi gi simba dalawa nitie bata kachacha. Koro kone jatenda ni to koro mutera Kisumu ni tanto dalawa chien gi town ok anyal dak e town to dalawa nitiere. Koro kumiya loan mo matin mondo achak gero go gimoro manyalo kete giga nikech giga ng'eny ok nyal fit e oda matin cha. Magi yie gimiya pesa. Sungu koni mbesede ne ochako chore mondo chak dakie boma kotenre kod ngima mar siasa. Ing'eni kabiro Kisumu kata aromo go laga luoch wakili koro lago nyisa ni ami 6 months body dag e town nikech na rent house. Fortunately belong to Charles Owino Lekowa in Migosi. Yes. Eventually to become MP with me in parliament, but I was living in that house, I was paying him rent. To lago no nyisa ni chaki bedo ka after 6 months abro nyieri. Gor konwe ne ochako siasa kendo kata obedo ni ne otiyo to seche moko bende ne ochikore kendo dhi e siasa e kinde mag Ford Kenya. 1990 ne emonege uko thoe uko Seda. Kura chako dhi those rallies atimo tich dhi rallies go. Jaramogi nobedo president. We fought that royal battle until 1992. Sama kuro ne original Ford no chake makuro dhi kaw telo Martin Shikuku wuok kae to giwuok odhi London romo gi Matiba. Jatelo koni ne otang' kod siasa kamanda mochich goya kata kamano rembe to ne liet kendo ne okene ratiro mag oganda gino mane sode machiegni kod siasa. No kadwa donje siasa. Sirikal nigi wadigi sirimu mar activism for rally in Kisumu where Shikuku was sending sticks.
No, we don't go to watch there are people who believe in all kinds of things in this world. Are they Makoro Jaramogo say fail cat 1992? To want to put one team bank Jaramogo ko they come out what they call it. Gorko ne oneno mach mar Obiel Kaliel, rally moko mag Jaramogo gi Odinga, yo imbo mar Kenya kod ho mar okak e kinde moro. Okoni siasa ne ochakore kendo ne ochacho matamre gi nono e kaunti ma Kericho e kindego. Eldoret, one colleague team, his security staff. I was one of the people in the car. I using my car. Okay. Kind from there, Modika Sabet. That's where hell broke loose because some people came in a lorry and started making noise. We were also on the bus stop, basically. Okay. He spoke, even with all the noise he was speaking, and were there. My car was running, engine was running, the doors open, ready to escape just in case there was anything. We mutieko kawata donjo. Though we got a poop, you know, I'm talking 504. 214C commando. KAA 214C. Nilungini commando. And the boys were calling it commando. And we almost immediately bang Jaramogi. There were two cars. Chelo and the second one. One diek agulon diek. Born mago former soldiers. You know, okay, tingo jangwen muteng no timbi pong. Kuro wane muscle man. Kuro kwa kanyot wade Nandi Hills. Baka kuro jogo neno wa toki chako wuok. Kupenda gi pede begine. Gipono itike yawa ni tikuro. Kama negi pone chae. Gichako wuok kiringo ka gibiro kelore mtoka. Mwade Jaramogo loso Nandi. The following day Sunday, we walk with the Kericho. Is this right? Are we going to have the same problem? No. I said, one of these boys are telling me, tough. Tough as bones. Kuru ko walk wakalo moroni. Tema tembo loso kanyo fatana loso matin katwa dilo ndiani loso matin katwa chomo Kericho. Kuchwada no kalba inose gore Kericho Green Stadium more yamjo makeshift things manage keto ni dias manage keto ogore piny kuro kaji neno waringe town kwa loro kama gi loudspeaker Jaramogi wanti go kata wanti bange kuro one very tense kuro kwa chomo kuro ji chaku buok kendo biro kuro kwa Kericho Green Stadium jawui loso dias to Jaramogi chung to gi ywak kuri ngeni samote mo kama to jogo diro kidi to surround Jaramogi kuri ngeni wadi ten lwente go igo tiagas imigo logo je wangyo to wangeni wadi. It was tough. That was the toughest day of my life in politics. Okoni magi duto ne miye thuolo mar tudruok kod jopiny e yor goyo arambe kod dongruok mamoko e kendo kane ochopo Kisumu to hape ne olengore miyo yiere 1998 donje bunge kuri ngeni na atimo a lot of arambes. Yes. Church, schools, Obolo Secondary. I've gone there, maduong kabisa. As guest of honor, the MP was there, Umino. Same as Nyamasaria. Emakai to constituency be ipoge de. Apa no Umino none na nikoro kat libe da matek. Ano si prela konrela busiepne. Kuro gini nyakagine. Umino was influential. Kuro opoge ne Kisumu was duong. No ni nyaka kaka enti kocha west kocha nyaka koni. I remember and I was very reluctant to stand. Raila wajane chungi. I'll teach you politics. He told me privately. I go, Anyalo donje gina dir. No ka nge siasa. Gor wacho ni geno ne thoth kuom jodak ma Kisumu Town East mane geto dongruok. Okoni siasa machon ne ok dwar pesa mathoth. There was not so much demand for money. Ji nok dwar pesa mang'eny. Ne kane wanti Jaramogi, ji dwa na miye gik moko. Kodhi pinye Kisii koni kata piny abandu koni kineno ka ji moko dhiyo to opoint iye. Gor pimonwa olethe mag siasa mane ogai mar ODM tiyo godo e chako duono buche e kendo dare sirikal. Raila chako gimiluongo ni corporation. Okay. Gi Moi KANU. Mwachako gimiluongo ni New KANU. Mago football mag siasa. Kuro New KANU ka wantiere Raila minister mar energy Maradona agwavo eti ngene karo loso vago mage wuon. Okay. Kaba no neno ni
ngane thulo tek. Thule nyaka donjo ye madonje mariwre kode kure kwanyalo gole. Bende opimono okenge mane oyudore e kaka jakom komiti od bura mane nono tho mar Robert Ouko. I had a very good list of people who could help us unravel that thing. Nakendo Paul Moite, Oburu Oginga, Kajwang, Imanyara, Kibwana. Kuro kwa the first meeting, Tanoka Jimugo Kubi. But Moite was very strong. Oburu was very strong. To en kod mor mag gik mane otimo e kaka ja od bura monywando gedo mag sikunde. Manjanete school miluongo ni Magadi Secondary School. Achako foundation stone mare, an nagolo pesa michakego, Nyalenda. An machako Nanga Secondary School gi CDF. Kowino Health Center, ane magero. Migosi Health Center. Okoni bang' Kenya yudo katiba manyien, ne obedo jal mane chuto rieko kendo puonjo county assemblies e kaka loch gwenge tiyo. Parliament noyiero ji 10. I'm one of them. Man, apuonjo counties mang'eny. E kinde mbaka, Okoni en kod gache moro mane otiyo godo. Gari ne chunya ahinya e kinde mag siasa, e kata odoko negi sani to jony. Okoni ne ogene kaluwore kod kaka ne osuso kode ng'wech e kinde siasa mare kod Jaramogi. E mbaka, chuny Gor Sungu bedo kod kuyo, koparo kaka jonjore moko ne omonje e kinde mane oa Nairobi kar Kondele kanyo, kendo koro magina e gache. Kata kamano, lisasi ne okomake. Sad story. Kendo ne wawuotho mamit mos maonge wach moro. By about 6:30 to 7, Udonga koro donjo Kisumu. I realized he had shot at the car because my daughter was there crying. Nyakora Mogi, erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Geo ni chuti mbaka malongo, jata chenro mari kuom thuolni duto ne en Walter Nyambaga, wuod Kowero, thon kajidhi, kendo kajiduogo. Oriti masani. Jopur mawuok e gweng' ma Luo Nyanza jiwo mondo tim pur mar cham makelo yuto kod ohala kaka yo mar ting'o malo yutogi. Kolose gweng' ma Kadenge kar chukul bura ma Lego Songa e kaunti ma Siaya kinde ma orwako welo ma jopur mawuok e dhoot mar Achol e libamba ma Uganda mobiro somo paro yore manyien mag pur. Jadura machon makono Sami Weah okoni en samo winjore mondo jopur olok pachgi ewi kit pur ma gitimo. Ojiwogi ni dwarore mondo giwere gi pidho cham ma sani ok nyak maber. Jopur mawuok Uganda katelni kod jang'ad bura machon Ralph Ochan kod jambetre Olara Otunu okoni giloso chenro mabiro konyo jo-Acholi mosebedo gi digni. A crop and even buy those things. The colonialists are the ones that brought maize in the 50s. The reason they brought maize is its carbohydrates. You take it, it fills your stomach. Then it starts pumping sucrose, sugar into your bloodstream. Then you feel you have a lot of energy and you want to work hard. So then, even in a place like Uganda, they'll tell you, they don't eat maize because they know that this maize is the one that is making the Africans get diabetic and diabetes in our systems. So we must learn and eat the foods that help us. The Luo people are dispersed in large, significant communities across many African countries, and we should use this to rebuild our connectedness and to build Pan-African solidarity. We reach a point where we believe that we must rise and uplift ourselves on our own. The state will not do much for you if you are not active. The aspect of climate change, if we don't change, the changes will change with us. And at the end of it, will perish all of us. We need to improve the economy. The moment the economy is good, the well-being of the people will be great, and the health standards will be vibrant. Bad migawo matimo nonro mag kothe kod chenro mag pur Kalro opuonjo jopur mag Kisumu ewi kit kodhi mabeyo kendo ma nyalo nyak. Kalro bago romo gi jopur Kisumu mar nyisruok ewi kit kothe makare. Esther Juang chiwo ler.
En romo mane obagi kod bad migao matayo nonro ewi chenro mag pur, KALRO, romo mane okelo kanyakla jopur mondo mi nyisgi mathoth ewi mwandu mag pur kod yore pur. Teresa Okio, ma en jakanyo mar KALRO, wacho ni lalruok margi kod jopur en mar neno ni gibedo kod ng'eyo ewi tiyo kod kodhi ma opuodhi. Dwaro maduong' ne en ni mondo jopur oyud kodhi mopuodh ma ka gipidho to gibiro bedo gi yuto maber. Koro ne wayawo dhoro angewa mondo jopur obi ong'iew kodhi. You see different variety of seedlings. They explain yields, treatment, how to use farm inputs. KALRO ojiwo jopur mondo oti kod kothe manyien ma okele chiro manyalo timo maber kuonde ma jopur nitiere. Wan gi oduma miluongo ni gafo. Okawo dweche 3 kende. Koro japur bedo gi chiemo mapiyo piyo. Mchele bende wantie gi mchele ma ok ochuno ni nyaka ipidhie e pi. Mopogore kod chenro mag pur, jopur bende noyudo thuolo mar yudo thieth manochwalnegi. Kuhusu hiyo free dental services hapo, napongeza sana. Kwa sababu gani? Hakika sisi binadamu hata nisipotaja wanyama wengine, tunahitaji meno ili tutafune vyakula, tunahitaji meno tutafune, na haya meno ni muhimu sana yawe yako salama na yawe yako katika afya bora. It has been free service, and getting free service nowadays is very, very difficult. They moved their clinic from town to Kibos field a day. Esther Ojwang, Ramogi TV, Kisumu County. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo